Moikuni chendo mar ang'ichwelo jumachiel bang' jatend piny William Ruto dhi choko jotend migepe koluwo ni ok gisenyiso tich ma nyalo nyong'o jopiny. Penjo mathoth medo gidore ka bende Ruto nyalo duoko moko kuom mane gin jotend migepe gi lemo mag tend migepe nyadichiel kendo. Jafwambo marwa Walter Nyambaga ogoyo mbaka kod jolony kor ka chike kendo koro losno lipot machal kama. I have today decided to dismiss with immediate effect all the cabinet secretaries and attorney general of the Republic of Kenya, of the cabinet of Kenya. Ndalo abiriyo bang' liet marang'anyo miyo jatend piny William Ruto thicho oko jotend migepe mage duto. Penjo mathoth pod mienjo e wi ka opo ni jatend piny William Ruto nyalo biro gwelo moko kuom mane gin jotend migepe e lemo mag tend migepe e tielo mar ariyo mabiro kaluwore kod kwayo moko ma jo Kenya kokalo e mbui temo choro mondo Ruto duoki Profesa Kithure Kindiki, Aden Duale to kod Kipchumba Murkomen e lemo mag migepe. Gino Maokil Antonio Loch nie kod pache kotenre kod katiba ma Kenya. Chikno at 132 wacho ni en gi power kata teko mar appointing cabinet secretary. Achiel mar 132 no wacho ni onyalo appoint with the approval of parliament to kendo onyalo dismiss. Dismissal no koro gole a 132 otere ni in accordance with article 152. Koro isomo 132 ni onyalo appoint kendo onyalo dismiss. Kidhi e 152 mondo mi wabed ni wanyalo yaro iye mondo wang'e ni jok mobedo dismissed gi bende ginyalo bedo reappointed. An kang'iyo chik ma tamo president mar mondo mi reappoint ng'ama no dismiss onge. Okil Julius Juma wacho ni ka jatend piny William Ruto sethicho ng'ato oko to ok onyal miye tich kendo kaluwore ni ogolgi bang' rem e lemo mane omigi. Kata koriembogi nikech no o investigate gi ma oyudo maling'ling kuomgi ni samoro gin kata giusika gi weche mag mibadhi. To chik pend chik kama iluongo ni chapter 6 ok oyie mondo chak yiergi kendo. Jolony wacho ni jotend migepe nyal thich apisi kokale od bura ka ng'ato tero ywak kendo migi thuolo mar lero kit ketho mantiere. Kata kamano e thuolo ni to Ruto ne oriembogi ma ok oterogi e bunge. Article 152(5) ema miyo president power moro mar ni onyalo dismiss. Dismissal no odhi opoge gi 152(6). 152(6) chalna ni ene dismissal ma chal kaka impeachment mar parliament mowach ni the president nyalo dismissi ka ibedo impeached by a motion manigi 2/3. Koro mondo mi wang'e ni onyalo duoki wang'iye in the terms of ni gimomiyo ok onyal duoki en ka nibedo dismissed a grounds machal ka gima nitiere makosa manitimo. Emomiyo katiba nowacho ni president owuon nyalo chiwo gokinyi to wacho no dismissi. Gimomiyo dismissi onge. Emomiyo kacha ok omi thuolo kata mar mondo mi apia kamoro amora mar mondo imi ji tetea. Matinde no nyalo chiwo kendo chieng' moro to wacho ni Walter I revisit pachacha aduoki. Article 152 ne mawacho kaka iyierogi kata kaka inyalo riembgi. Gik manyalo miyo riembogi nitiere mopogore opogore. Achiel inyalo riembe ka ng'amo yiere ma en wuon piny, rais, oneno ni ok oti maber. Kata inyalo riembe ka oter gimiluongo e parliament ni vote of no confidence. Kata inyalo riembe ka oyude gi mibadhi kata ka oyude ka otimo timbe moko mokoluwore gi gimiluongo ni article 6. Giko ni koponi othiche ng'ato oko, ranyisi kaka gavana machon ma Nairobi Mike Sonko, to mano chiane kanyakla kod bidhruok mataya apisi piny owacho orumone kendo lemo mag piny owacho bende ok onyalo yude thuolo. Omiyo mane gin jotend migepe gisani nyalo goyo lam ka gin kod geno. But under 152(6) mawacho ni the president may upon a motion tabled in parliament. Matiende ni mano koro gino oakwaya gimoro miluongo ni akwasai judicial nature. Matiende ni impeachment okikin ibedo accused of any one of the following things. Bila mani dwa tere linturi mane example manyalo wacho. No bedo impeached under 152(6). For example, impeachment mar governor.
Sonko noter through an impeachment process ma nobedo found unfit to hold office. To kasa moro riembo gari nikech odwani mondo chak manyien. Kendo no riembo gi mondo oyud thuolo mar loso sirkal manyien. To onge gimo tame ng'iyo ng'ato ka ng'ato gi thuolo mano osebedo godo kotiyo godo kodgi. Bende gilero ni nyalo kawo jatend piny thuolo kako dwaro mar gwelo ji e lemogo emomiyo gi sani oketo Musalia Mudavadi mondo bed ka omako migepe go duto. Walter Nyambaga, Ramogi TV.